Hada. Kawadhi nyime, pogruok koro mienje od bura e kind kweth mag siasa kalure gi buche moko mopedhi e nyim od bura madwaro ni thich oko e apisi komishonas moko ang'wen mag duol mateo yiere pacho ka IEBC. Moko kuom jokanyo mag riwruog Azimio la Umoja oseo okang' mar luwo komishonas go manenore ka gima ne obalo gi jowetege e yiero mokalo. Mateo yiere pacho ka IEBC koro ochomo e od bura ewi bura mathich oko komishonas ang'wen mag IEBC mane obalo gi duoko mar yiero matend piny mabiro kalure gi buche ma opedhi kod kweth moko ang'wen madwaro ni od bura mi jatend piny Dr. William Ruto thuolo mar chuogo aput moyedhi mar nono timbe komishonas ang'wen go kalure kod kaka ne gitayo chenro maggi e kinde yiero mokalo. Kalure kodgi, jalup jakom IEBC Juliana Cherera, Justus Nyang'aya, Irene Masit kod Francis Wenderi ne odhi ataro kod pen chik kuom kwedo duoko mag yiero matend piny. Spika mar od bura Moses Masika Wetangula ne ochwalo bura makamano e nyim komiti mar od bura mochung'ne weche mag chike mar winjo kendo miyo od bura chung' margi. Kata kamano, jo od bura mag Azimio la Umoja ochayo paro makamano kagiwacho en okang' madhi chiero adhola mag yiero mokalo. Kar mondo obed ni ong'iyo kako nyalo chulo kor kata otimo revenge ne commissioners, onego bende sani oriwo Kenya bedo gimoro achiel kech seche mo otarget jogi obed kong'eyo ni there are 6.9 million Kenyans mane oyie gi gima ne joka timo ni kwan ne ok dhi maber. So ochal ng'ama koro chuoyo adhola mag 6.9 million Kenyans. It is ill-advised and can care. I would look forward or where bygones obed bygones. Koro kaka neno gima timore Kenya ka okwatang' moachako bedo gi paro maleo gi kaka wanyalo deal gi sirkal manyodonjo ni wadhi e sirkal maragoko nikech ka ng'ama ok oriwore kodi e paro ka in gi kidonjo e ofis ka in gi nguvu to koro idwaro ni mondo itimne anyali kati gole koma ne entie onge kuma bro dhiye. So king'iyo gimokele od bura cha ena gimoro mana mageto kada mochiko ti gi chika gi tong jok manyoge neno ni sama nyo tim yiero commissioners manyonge kodgi manyonge gi Kenya Kwanza machalo Cherera gi Justus gi jomamoko to mano ke kako onego riemb piny ji ang'wen ma commissioners mag IEBC mabende mang'eny king'iyo namba mar commissioners mag IEBC mar ji 7 noneno ni gima kamano ok ginyal bedie. Omiyo Madam Cherera, Madam Irene Masit, wadwa Wanderi kaachiel go wadwa Nyang'aya nowuok oko mokoni ok timre. Koro gine mane girito chik kendo ne giluwo chik mar rito ombulu to ok kwalo ombulu. Azimio bende neno chenro mar aling'ling mar Kenya Kwanza e gwelo komishonas ang'wen mag IEBC madhi yiengore nyakonchiel e yiero mar 2027. Wadwaro ni wabed gi IEBC malwete ni thuolo manyalo ng'ado bura ma ok oungore konchiel. Omiyo aneno kosebiro pacha eni wayiene sirkal maragoko bede Kenya wan kaka jo od bura mane e kwedo ok wabiyie gi wachno. But ing'eyo ni jo Kenya Kwanza sani koro nigi namba maduong' moingowa. So nyaka wamany yo moro mwachungogo wach mar sirkal maragoko maneno kadwa bedo. Kir masani gi jo Kenya Kwanza gitemo mondo gibed ni gin gi commission ma 2027 gi control 100%. Ging'eyo ni Chebukati gi commissioners mokariyo dhi by January. Already gisekelo chik moro ma giloko godo selection panel matiende ni panel ka jogi dwa dhi kawo jok ma completely aligned kodgi ma ok bibedo ni nigi independence to commissions te e katiba wacho ni they shall be independent. Poni jo od bura puodho paro mar thich oko komishonas ang'wen go, jo od bura mag Azimio bwogo mar kawo okang' mamoko mar kedo ne ratiro maggi. Wabro tiyo gi yore mamoko nikech ing'eyo seche moko kata mana lokruok mineno ma wakelo maksani wan gogi ne okel gi ka samoro jo od bura to pachgi nopogore. So jopiny nigi teko. In fact ing'iyo spend check marwa mar katiba mar Kenya ka wacho ni teko duto te ni e lwet jo Kenya. So jo Kenya nigi teko ni ka gik moko ok dhi kaka ne gidwaro to ginyalo kawo teko magimiyo od bura, teko magimiyo doho, teko magimiyo executive, ginyalo kawo magiti gi teko no gin giwegi.
Ndalo 11 mabiro dhi bedo thuolo malach ne commissioners mag IEBC mane obalo kod duoko mar yiero mar tend piny e kinde ma komiti mar od bura mochung' ne weche mag chike JLAC dhi winjo kendo kawo chung' margi ewi paro mar thichogi oko e apisi. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi.